odhiambo ma kawuono machiegni wadhi nyime kod weche manyien. Motelo ne rapar ewi mano jatim ne oganda mano mane olalo ngimane kaachiel koda kamago mano yudo hinyruok bang' monj mane otim kod kweth jomaundu mano mar Al-Qaeda chieng' tarik 7 dwe mar 8 higa mar 1998 e mbetre mar piny Amerka e pacho kae. Jokanyo motelo ne rapar ma kamano koro osingo ni gibiro bedo ka gitimo rapar ma kamano chieng' tarik 7 mar dwe ka dwe. Odiochieng' ma kawuono ne gibago alam mano mar timo rapar ne oganda mohewo 200 mano weto ngimagi kaachiel koda kamago mane yudo hinyruok. Kakwayo maduong' en mar bandho chudo kawuok kuom sirkand Amerka. Jafwambo marwa Sharon Ng'ao nigi ler mathoth. Higni 26 tok monj manotim e mbetre mar piny Amerka e pacho kae higa mar 1998. Oganda manoyudo hinyruok kaachiel gi wede oganda manolalo ngimagi pod medo mana kwayo chudo nyaka sani. Tulikuwa watu 47 members of staff in that day, lakini walikufa 40 tukabaki 7. Na wengine walikuwa the other floors. Mimi kwa hiyo floor nilikuwa 4th floor, I was a survivor, na nasema Mungu ni mzuri kama Mungu aliniweka. Maombi ni kwamba Amerika ni nchi kubwa na iko na pesa za kutosha, na tunajua ya kwamba wanakitaka hata kwa muda wa wiki moja au mbili kila mtu atakuwa ametosheka na amepewa compensation yake, na tumalizie na hiyo chapter ya closed. Piny Amerika pod medo biewne seyo mar koso chwalo chudo gi mapiyo. Ka piny Kenya to iseyo gi oganda mane yudo hinyruok ni ok osebedo ka odhiro dwaro margi mondo chulgi. Our people died and were disabled for America, but instead of American government sympathizing with us, we ended with discrimination in compensation just for being non-Americans. Our Kenyan government also failed to stand with the victims, making survivors suffer immensely. I approached kituo cha sheria to file our case in the High Court, but a certain leader advised some victims not to register with kituo. Now the case is coming up for hearing on 10th April, and those who didn't register were left out. Nyaka sani, kaluwore gi Jokanyo motelo ne rapar ma kamano, giyango ni gibiro bedo ka gitimo rapar mag oganda manolalo ngimagi chieng' tarik 7 mar dwe ka dwe. Motelo ne rapar maduong' mojatim chieng' tarik 7 mar dwe mar 8. Every 7th day of every month, we have resolved to gather here on the August 7th Memorial Park in Nairobi to pray and receive updates on the compensation efforts and the laudable leadership of the consortium of August 7th, 1998 victims. These monthly meetings serve as a reminder of the resilience of the victims behind you and their unwavering demand for justice. Bang' higni mohewo 26 tok monjno, Jokanyo motelo ne rapar ma kamano nigi geno ni oganda mane yudo achiedh nade ibichul. Bang' romo mane obagi gi Senator Mama Kweni Dan Manzo gi jotelo wetegi mawuok e piny Amerika. Kenyan Senator Daniel Manzo met yesterday with US Senator Chris Coons of Delaware and Mariam Michael Routs of South Dakota, amongst other congressmen, to deliberate on the matter. And despite years of appeals, many victims are yet to receive requested compensation. The renewed lobbying efforts by Senator Manzo and his chair, Agnes Kavidu, and the Kenyan diplomatic mission bring renewed hope that justice will finally be resolved. Nyakoramga juanga higni en 26 chakre ne monj mabende notime higa mar 1998 mabende oganda mathoth nolalo ngimagi. Ywak mago familia mabende oganda magi nolalo ngimagi kanyakla kod mago manoyudo hinyruok makoni kod kocha en mar mondo mi ochwal chenro mano mar chulogi. Sharon Ng'ao, Ramogi TV, Nairobi.